Machiegni kendo nyako Ramogi, jota chenro mag konyo oganda e kaonti mag Garissa ywak ni siasa koro thiro chenro moko mag dongruok misiro kod bengi mar piny ngima. Luoro nitie ni siasa kidek rocho chenro mag thieth, somo, pi kod alwora matimore kuonde chung od bura ma Lajera, Dadaab kod Fafi. Gavana mag Garissa Nathif Jama Oyangore oseyudo ng'ur kowuok kuom apisas mag World Bank kendo singo mar neno ni jo siasa okorocho kony ma bengino chwalo ne oganda manie sub counties adego. Jama bende nosingo ne sirikal mar kaunti no biro tiyo kod jatend Migago mar omenda mondo tielo mar ariyo mar chenro makamago chakre e sama owinjore. We have had some few challenges, delay in community mobilization because of the difficulties or challenges which we had. You remember we have come from the serious global problem of COVID. Then we have had a prolonged drought for over 6 years in this particular region. And some of the areas where we were supposed to do projects are far away and inaccessible. So the communities now, they can proudly spend the gained time to do more economic activities. We will be in touch with the Treasury, both in terms of ensuring that this one comes to a good conclusion, while also we seek phase 2 of the same, or rather we request them to